facilities machon. Manyiso ni joma ni chano weche mag somo ok ne gibedo gi imagination moro ni in the long run wadhi bedo gi namba mabup mag jopuonjre. To ka namba biro bedo mabup to wabiro timo nang'o. Koro I realize that this is a planning problem. It's a preempting problem. Sirkal gi keluwo gi jok ma omiting mar loso weche mag puonjruok kata loso chenro mag puonjruok. Aparo ni ok ne gibedo piny ma giparo matut magi ikore ni gik machal kamagi nikech ng'ama ne ran the education sector probably in the early 2000s ne onego bed ni isebedo piny ming'eyo ka the next 20 years biro bedo ni to bende waikore to ka ok waikore to wachako ikore nadi makoro ka wachopo 2023 to en gima ne waseng'iyo lakini koro neno ka gik ma koro watimo sani especially ka sirkal timo gichal jok ma omonji nyithindo koro ng'eny klase gin mana maka dormitories gin maka facilities gin mana maka